OIMORE kendo machiegni weche manyien mago mag saa deko tieno e Ramogi TV ngeso ni tarik 24 antiere gi geno ni odiechieng' mari obedo makare kabisa. E otieno makawuono wantiere koda report makende mabende wang'iyo ni to paw siasa makaluo biro chalo nade mano kaponi Raila Odinga oyudo koma e riwruok mar pinje Afrika mano AU mabende olaro kanyiro mabende duoko mare koro Chris Owino biro bedo kamiyowa kuwuoyo gi moko kuom josiasa mapacho kapogore koda mano bende wantiere koda cheno marwa mano mangeso kangeso mar mine wacho kwabo bedo koda miyo moro mabende nitiere ohala onyiso kaka ohande osebedo kotayo kod chandruoge kata midhiero mabende osebedo ko okadhe kendo osekalo nyaka sani kopogore koda mago wantiere gi mamoko bende ma wamiyo pesa. Kwa mpango wangu ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 kila Mkenya ambaye ako low level of income anaanza kulipa 300 shillings. Chudo mar okumba manyien mar thieth mano shif biro chakore ayanga tarik 1 dwe mar 3 higani. Gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya itudo kod mibadhi mar omenda matara ka EACC dwaro mondo donjne. Kapo nono ni kich ni dong dar ka tesani. An kaka japur ngeje ni mwandu na koro onge. Wakelo ni sigandra wera moro e kaunti ma Kisumu maloso yuto maber kowuok e pith mar kich. Machiegni kendo nyinga Jailieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo ka weche gi bende iyudo e mbui magwa mago mag YouTube kanyakla kod Facebook bende nyalo cholonwa ote magi e lai maro mar ote machok ma en 23600. Kacha kani duol makedo koda mibadhi pacho ka EACC koro dwaro ni gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya odonjne kod ketho mar mibadhi liekore ni Oparanya ne omiyo soya kod kembe 6 mane omi orak 60 mar omenda maheo bilion 2.2. Nundu mar EACC bende yango ni gavana machon no ne ochul e yo moko puodhi omenda maromo milion 50 kod 6.7 to kane odeso lope ne tend county ma Kakamega. E report margi mar dwe mar 10 nyaka 12 mahiga mokadho EACC bende dwaro ni jotelo mathoth matie county ma Taita Taveta odonjnegi kod ketho mar yako pesa jopiny tok tiyo kod omenda milion 7 e dhi tongona e piny Zanzibar mogiluwo chike. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Duol makedo gi mibadhi EACC e report mare mar kwota mogik mar higa mokalo onyiso kaka omenda matara mag jopiny no yaki e yore mibadhi ka jotelo e counties mopogore opogore koro itimonegi nonro matuta. Gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya ema otelo e listi mag jotelo machin mibadhi koro mieno. E hiko omenda mar 2013 2014 kod hiko omenda mar 2021 2022 itude kod ketho mar kawa soya kowuok e kembe 6 mane omiyo rak 60 mar omenda moheo bilion 2.2. Kembego gin kambi gedo mar AFBA, Western Cross Express Limited, Sabema International Limited kod Sesela Resources Limited. Bende yangore ni gavana machon no ne odeso lope ne ten county ma Kakamega kendo no chule omenda moheo milion 56.7 gino ma EACC wacho ni en ataro mar chika. Tarik 12 dwe mar 10 higa mar 2023 EACC no nyiso gai mar jomin buche doho ni gavana machon ma Kakamega, min ode, jotelo mag county ma Kakamega kod directors moko mag kembego odonjnegi kod ketho mar mibadhi, deo wang', tiyo marach kod apisi kod luoko pesa. Tarik 18 dwe mar 12 higa mar 2023 ogai mar jomin buche doho kod EACC noyiere ni owinjo odonjne Oparanya gi lange. Kata kamano gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya nochwalo bura e doho machungo meko mare nyaka doho bi winj bura makamano. E county ma Nairobi, jaod bura ma Embakasi North James Mwangi Gakuya bende koro ni kama tek tok chiwo tenda mar omenda moheo milion 51 ne nyithinde kod osiepege mar gedo mar kilese kuonde bago nyasi kod apeini. Nonro yango ni Gakuya ne omiya soya mar omenda moheo milion 10. EACC dwaro ni odonjne kod ketho mar deo wang', kawo mwandu jopiny e yo ma ok opuodhi kod tiyo marach kod apisi mare. E kaunti ma Taita Taveta, EACC oyango ni speaker Karan, MCS 21 kod jotelo moko 4 mag kaunti no
notiyo kod milion 7 e safar mar dhi e magawa mar Marijani Zanzibar dwe mar 11 higa mar 2022 ka ok giluwo chike moketi magayo tiyo kod pesa jopiny Arietha. Nonro bende yango ni moko kuomgi bende ne ochulo omenda mabalang' mang'eny ka moko to ne ochul to ne ok odhi e wuodhno. Bende yangore ni apisa mochung' ne weche mag omenda ne oketo oboke mabandia ne jotelo mane ok odhi e wuoth mar wuondo wang' ni ne gidhi. Tarik 13 dwe mar 12 higa mar 2023 ripot ne ondik kendo ochwal ne ogai mar jomin buche doho ka gidwaro ni odonjne karan mar od bura ma Taita Taveta Gadiel Maganga kod jalup spika Ansel Mwandime kitudogi gi ketho mar tiyo marach kod apisi margi, chuogo oboke mabandia, koso luwo chike magayo nyiepo e kind ketho mamoko. Tarik 1 dwe mar 2 higani, ogai mar jomin buche doho ne oyiere kod EACC mondo odonjnegi. Jotelo mathoth mag kaunti ma Taita Taveta bende timonegi nonro e weche mag mibadhi, chochni e nyiepo kod yako omenda mane otigodo e chano nyasi mar hingo lweny mokwongo ma piny ngima mane otimore e kind tarik 24 nyaka 27 dwe mar 11 higa mar 2022. Kaunti ma Taita Taveta wachore ni ne otiyo kod omenda moheo milion 4 e chulo omenda mabalang' ne jotelo, kata obedo ni nyasi no ne okoketi e budget mar hiko omenda mar 2022-2023. Duol makedo kod mibadhi bende notimo nonro e wi County Assembly ma Turkana tiyo marach kod pesa jopiny, pesa madirom milion 45 mane otigodo e chiwo tenda kod gero od spika e ward Makanam Kemera. Nonro lero ni kembe 8 ne ochwalo kwayo margi mondo omigi oragno. Kata kamano, orag ne ochiw e yo ma ok opuodhi ne kambi mar Ekoriagete Enterprises Limited, kendo koro oyangore ni achiel kuom directors mag kambi no en jatich mar county no. Tich mane otim ne en mar omenda madirom milion 19, to omenda mane ochiw mar orag ne en milion 54, manyiso ni milion 34 ne olal miru. Tarik 12 dwe mar 10 higa mokalo, EACC ne ondiko ripot kendo chwalo ne apis jomin buche ka gin gi paro mondo odonjne jalup karan John Ekunoit, karan Linus Lokowa, jotije county no moriwo Ignatius Kupetu kod director mar kambi no Maximila Ikiru kitudogi kod ketho mar dwaro ketho chik, kawo mwandu jopiny e yo ma ok opuodhi, tiyo marach kod apisi, deo wang' e kin ketho mamoko. Burano podi itimo ne nonro matut. Ripot no mogol kod jakom mar EACC David Oginde kod jatend EACC Twalib Mbarak kendo yango ni EACC osechwalo buche 27 ne apis jomin buche mar kuota mogik mar higa mokadho, ma en mar nonro mane gitimo e kin tarik 1 dwe mar 10 nyaka tarik 31 dwe mar 12 higa mokadho. EACC wacho ni e kind buche 27, buche 24 ne ochwal e doho, 7 ne orwaki, 3 ne olor buchegi, 14 podi timo negi nonro, ka 3 podi rito mondo puodhgi. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua omedo lando sigande mag jokanyo mag sirkand Kenya. Kwacho ni sirkand Kenya Kwanza biro miyo thuolo motelo jogo manoluto negi ombulu e yudo thuolo mag tije kanyakla kod weche dongruok. Gachagua ne lose kaunti ma Nandi kuma notelo ne jokanyo mamoko mag piny owacho e nyasi mar alam kod harambe e skund yawuoyi ma Kurugong. Zako pale. Niko hapo. Huyu Felix ako hapo. Rais mnamjua, mimi mnanijua msimamo yangu ya kwamba watoto wakiwa wengi kuna wale kwanza ya kuangaliwa, si mnajua. Sasa huyu Felix ako pale ndio mwenye kuunganisha mawaya. Mambo yetu tumepanga. Raila Amolo Odinga esiro mongirore kendo tado mosebedo ka kelo oganda luo kanyakla e weche mag siasa kachiel gi siemo negi yo bang' tho mar Jaramogi Oginga Odinga. Kata kamano, Raila nyalo lonyo wuoche makamano kendo rwako machielo ponono noyiere kaka jakom riwruok mar duol mar pinje mag Afrika AUC mano dwe mar 2 higa manyien. Koyudo lemo makamano, Raila ok bi yiene yiengore korka kweth siasa moramore pachoka. Gino mabende osekelo luoro e kind oganda luo ni ginyalo biro dong' kie e weche siasa. Dibeni wuok mar Raila Odinga dhi weyo oganda luo kendgi, bende wuok mare dhi pogo oganda luo koso Raila onego siem jal madhi kawo kare. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino obet piny kendo bilo wach gi jotelo makaluo mar yudo duoko mag penjogi. Chakre higa mar 1994 bang' tho mar Jaramogi Oginga Odinga, oganda luo kowuok nyandwat, milambo, ugwe nyaka podho chieng' osebedo e bwo tado achiel e weche mag siasa, Raila Amolo Odinga. Chia mare
chung' mare motegno e kedo ratiro mag jopiny, telo makare kod demokrasia osemiyo Raila Odinga obedo sulwe mar onagi e weche mag siasa kuom higni 30 mokalo. Chieng' tich ariyo, tarik 15 dwe mar ariyo higani e seche mag midhiambo, Raila ne olando ayanga gombo mare mar lonyo wuor mar siasa ma pacho kae kendo rwako wuor manyien mar telo ne pinje 54 mag Afrika kaka jakom duol mar riwruok mar pinje mag Afrika AU Commission. Lendo makamano ne okelo mor, kata kamano penjo bende osewuok kuom oganda jo Kenya to moloyo oganda Luo. Kaluwore ni Raila ema osebedo dero machoko oganda Luo e weche mag siasa kuom higni 30 mokalo, oganda Luo osebedo kod kihondko mathoth ka bende gidhi dong' nyithi kiye mag siasa. Adiera ni kanye? Ok wabodong' ka nyithi kiye, direction bowuok, yo ma ji luwo bowuok. Kane Musa osewuok, Nyasaye nonyiso Musa ni mak lwet Joshua gi Caleb. Mariogo notero jo Israel nyaka kanye? Kanaan, donge kamano? Koro kata mae bende Nyasaye bende ong'eyo jatelo ma botero ji Kanaan, onge problem. To ka baba pod nitie, ka baba pod amua ni dhi mbele gi siasa, to ene wuonwa pod obodhi adhi mbele gi. Dang' wadong' kich nade to wan gi wajumbe 30 gi wiye, wan gi governors, wan gi senators, en mana ni koro usuri manyori wawacha e wi ot kacha ema koro dhi timo tich machielo, to konyiso ni wadong' nono. Jaramogi be nolor ni siasa ndalo moko, lor ni siasa higni mang'eny moko nyal go siasa, ok onyal bedi chama mora mora nikech chama nogo marufuku, noko nyal bedi KANU, to pod oganda maluo ka ok ni yie gi gima oganda dwaro. Kata na kuonde moko e Kenya jono yie gi Jaramogi pod ne ng'ato mane pingo Jaramogi no nyalo donjo e parliament makna ko kwarne ko. Omiyo an gima chando ji ahinya ok ane apane na siasa magoyo. Kihondko kod luoro e wi fuok maduong' mar Raila dhi weyo chien e wi weche mag siasa osemiyo moko kuom jopiny kod jonon siasa lieko ni Raila Odinga onego siem ne oganda Luo jatelo madhi kawo kare. Wach makamano osekwed motegno kod moko kuom jotelo ka achiel kod jopiny. An gima kamano ok yiego nikech udonjo e timbe mag dynasty. Ne ng'ato kosebedo jatelo to kendo amosiemo ng'ato. Mago gin backward politics. An adwaro ne i oganda. Ng'ama nyalo telo ne oganda biro wuok kuom oganda. To ka onyalo bedo ng'at ma pache ochokre gi Raila, to mano nyalo bedo gima long'o. To wacho ni ng'ato Jaramogi notho. To Jaramogi ka notho, noko chuno ni Jaramogi osiem ng'ato ni manyaka bed jatelo. Ng'ama yiero ng'ama tayogi ting'eni en japiny. Kech kata jakom wuon gi nokonyise ni in koraweni. Noriyore ariya ka nyiero molawore molmanyogo gimoro. Kotelo tok miga ng'ato. Kichanjo ka jok moko wacho to koro kowuok obdhi wewa e lwet ng'a. Ng'ama wewa e lweteno biro mana wuok kaluwore kaka jopiny oneno ni ng'ane. Samoro nya bedo kata in Chris. Ing'e ni Raila mosebedo jatelo. To Raila be ok nyal kawo lwet ng'ato ni ting'o to we lwet ng'ama chielo. Mano biro pogo ji donge. To kopogre gi mano, nyocha pod onge gima Raila otimo marach minyalo wacho ni ok omold ng'ato. Josiasa gite donge en mosetiyo kodwa. Ere jasiasa makaluo kata mana jogewa mane sirikal owalo ne masani minister dong ne wan kod ODM en manen campaign manager marwa gi Raila 2013 koso wi wil obed kata Dr. Raymond Omolo ma PS ni. Governor Masia James Orengo kod jotelo mamoko makaluo bende nyiero weche moko ni oganda Luo dhi pogore poni Raila Odinga oyudo kom mar AU Commission kendo weyo siasa ma pacho kae. Andalo moko kano riemba na rengo Kenya ka adhi dak Tanzania, Dar es Salaam. Ka romo gi Luo mani piny ma Tanzania. Kaka ne joluo loso lokane. Eka joluo na en Tanganyika bende loso. Omiyo en oganda ma timbene gi kite mi ochokore ok en dhok kende. En kata timbene. Wuok mar Raila e siasa ma pacho kae bende wachore ni nyalo dhi loko kudho mar yamb siasa e gwenge makaluo
e yiero mabiro. Wuok jakom dhi Addis Ababa dhi expose ji mang'eny ahinya. Dhi expose jok ma gin giliere e koti baba piny maru. Iwinjo, giliere e koti baba ma gin ok gimi kata baba thuolo. Daka mogik to gisieko gidhi ka jakom mondo ting' badgi malo. Ok dhi timre wang'ni koro nyaka ichak tiyo ne jopiny. Itini jopiny motegno nikech jakom madhi ting'o badi onge. Iwinjo maber. Gini kore ka mit. Ewi wach mar yaro thuolo ma demokrasia e gwenge makaluo, jotelo makaluo onyiero weche mosebedo kaliekore e pacho kae ni wuok mar Raila Odinga dhi miyo oganda luo rwako duond buche mathoth mopogore gi ODM kende. Nyaka nene wach mar multipartyism duog kende Kenya kaendi higa mar 1992 onge chieng' ma parties or party mora mora osetam campaign kata chungo ji Nyanza kata piny onagi. Yiero go te kochakre 1992, 1997, 2002, 2007, 2013, 2017 nyaka 2022 mando aeni. Parties mopogore opogore osebedo ka chungo ga ji piny luo e kombe mopogore opogore, obed mar MCA, obed mar mbunge, obed mar governor, senator na kadhalika. Gima timore ga en ni bang' chungo ji magi chungo ago kaka parties to mbi mar ODM mero giga. Piny luo nitiere duond buche mang'eny ma kata joluo wegi go moko nitie mabendo chako. Wan nyaka gi MDG mochak go chien wang'eyo. Ne wan gi moro Green Party mochak gi Neto panipod en kod Agostino Neto. Moro nitie mar Ogenda paneno no uso mare tinde en e UDA. Kidero bende ochako moro mar kete Aguyo bende tiapano chako uso tinde en e UDA. Ji osechako buche Obado ne nigi mare moro manoolo Mingo Magara akia kod osedwoke. En geno mar jopiny ni kido kod timbe mag oganda luo biro dhi nyime kod keto gi kanyakla mar miyo gi duol motegno e weche mag siasa ma pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino kod ripodno. Komachielo en migawo mar thieth oyango chenro mar tieko midhiero adek madongo mag mano moting'o iye mohiu, lwenje ma kit chwech kod ayaki mosebedo wich bar maduong' ne jodak e kaunti ma Bungoma. Kanolose nyasi mar yango chenro makamano, jatend migawo mar weche thieth Susan Nakumicha bendo yango ni chudo e bwo okumba manyien mar thieth mano SHIF ibiro chaki tarik 1 dwe mar adek kojiwo jopiny mondo ne ni ochudo mondo giresre e yore mag thieth. Sharon Ong'ao lerono mathoth. Yuore gi jotelo mopogore opogore kaachiel kod nyamreche mawuok e kaunti ma Bungoma. Wapi bendera. Jatend migawo mochung' ne weche thieth Susan Nakumicha oyango chenro mar kedo kod midhiero adek moriwo kedo gi iye ma ohiu, medruok mag gamo kute mag ayaki kaachiel gi tieko lwenje mag kit chwech mosebedo ka kila chiedh nade ne jodak e gwenge mag Bungoma. Scientists watawaambia figures don't lie. Zimeonyesha ukweli ya kwamba huku Western tuko na shida. Haswa hii constituency ya Kandui, Mheshimiwa, please lead from the front. Tupigane na mambo ya HIV. Nakumicha ni medruok mag midhiero adek gi osebedo tama e kaunti ma Bungoma. Kata kamano, opo jotelo e kaunti no kuom bedo para manyime mar kedo gi midhiero go. Na nataka kuwashukuru sana, especially the women reps and the elected women. You have done me proud. From last evening, the discussion has been on these 3 issues. Na hakuna mtu amekosa hata mmoja, wote wako hapa. Is a confirmation, a testament ya kwamba we are all together to fight these 3 issues that we have. Jatend migawo no bende oyango ni chudo e bwo okumba manyien mar thieth mar SHIF biro chakre chien tarik 1 mar dwe mar adek mar higani, kojiwo oganda duto mondo chudi mondo giyud resruok e chenro mag thieth. Pale nyuma bima ya afya, yule mtu wa mapato ya chini alikuwa analipa shilingi 500. Lakini sasa rais alinipatia direction, sheria tumemaliza, regulations tunamaliza Jumatatu, na mimi kwa mpango wangu ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3. Kila Mkenya ambaye ako low level of income
anaanza kulipa 300 shillings. Enyasino nyamreche alfadegi miabich mawuke county mabungoma bende ne odhiala kasingo manosingnegi mar chulogi omenda bende nochopie kare. We are going to meet our commitment of stipend to these 3,500 CHPs of Bungoma County. Na jana niliangalia account nikaona pesa iko. Leo tunataka kuacha hapa 17 million shillings for these people. Na kumecha bende notiogi thuolo no mar nyiso jopiny ber magibiro yudo e okumba manyien mar thieth mano mar piny owacho. And in the new laws, primary health level 1, level 2, level 3 hakuna malipo. Tumeleta fund inaitwa emergency chronic and critical illness fund. Wewe ukipatikana uko na kansa, ukishatoka level 4 unaingia level 5, treatment is free of charge, paid for by the national government. Ebu okumba manyien, jopiny maitogi nitere piny onego chul siling 300 dwe ka dwe, ka jomondi ikito chulo atamalo 2.75 mar researchgi. Sharon Ongao, Ramogi TV. Erokamano ahinya koma medo mana bedo kodwa kende gi dakika 20 mabedo sekalo kendi e tok sa 3 mar otieno wechego mag oimore. Owino Komolo kantiere ngodhi wacho ni wuoro kaka jotendwa yako pesa jopiny. Jotelo koyud kod mibadhi to nego otwegi mana maisha. Leo wuod Nyalego kowuok Asembo Nyilima iwacho ni wuok Raila e siasa dhiweyo oganda luo gi fuok maduong' kabisa. Kabende Victor Demos iwacho ni Ramogi neno maler kabisa amoyo. Iwacho ni baba osiemnwa ng'ama koro oweyo mabende dhitelonwa. Kodhiambo janamba Kapio Jaseme iwacho ni wanini mokwe kaontiere kuyo mar jaduong' Osela Sagitenga watimo mos kabisa ne manoero. Otema chielo mabenda nene kendi en mari William Nyadawa kentiere Kakamega intie weche manyien mag oimore wuok mara ile siasa mapacho kendi to okondisore ahinya kodwa kaka jo Kenya. Wacho ni opposition dirumo kata nyateko ne koro nyalo dokchien mago moko komparo ma intiere godo. Elvis Odhiambo Bilo wuod Garissa wacho ni intiere koda Thomas wuod Oriro Jaode Dorcas koda Festo Newsler kabisa iwacho ni iluwe makare kabisa. Kamana inya kuom ote magi e kind mamoko mabende medo mana donjo e lai maro mar ote machok ma en arion adek auchiel nono. Wadhi yweyo machok ka waduogo wantiere koda chino marwa mar mine wacho kikidhi mabor. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso.
ko mio ye tamanya ini. Oganda chiel. Ji ariyo mukawo chung' mopogore e kom loch, kom ker. Koma betini kuom mosenindo jaduong' ker Opiyo Wuon Otonde majanya era Karombo kacha. Moro ka moro makochung' ni ene manoyiere e yor ratiro. Kech kane yiera Homa Bay ne gionge. Ne jodongo okonfama kaka ker. En ang'o makelo pogruok? Tota did mar lo mar Fafa. Ofisa kama ntie. Kata obedo ni giduto gidwa ni oganda luo riwre. Jaluo bedo oganda chiel. Penjo en ni oganda ni e lwet ng'a? Tudri gi George Bati, Jumapil, saa 1 gi saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni e chenro machielo mar minewacho. E minewacho kawuono waloso kod ja ohala mabende timo ohala mar dago ngima maber kaluwero koda mwandu mabende loso e chuny bomani ma Nairobi kendo ouso e gwenge mopogore opogore. Ma en kambine kendo machiegni watwa kod Easter Kojwang'. Erokamano Easter kuom rwakwa e kambini kawuono. Inyalo nyiso ni to Easter Kojwang' en ng'awa onyakanye to timang'o? Nyinga en Easter Kojwang', nyakisumo modak, anyakisumo karateng' Kisian, modak Homa Bay, Olambwe, mano e dala. To ajengni 32. Odwa, anyathi maradek. Yeah, to nyathi maradek, to minwa gi wuonwa ne gin ga japuonj, lakini minwa nose nindo chon gilala. Lakini Nyasaye nogwedhowa gi min wa moro kendo mar ariyo. Isomo kanye to isomo ang'o? Ka wanyalo chako gi primary nyaka koro ichope mbalariany. Nasomo e skunde mang'eny, primary school. Nachako gi BD Primary School. BD Primary School ema nachake klas 1, mano ntie kacha machiegni gi Buruburu. Kasto wuonwa nodar tich. Koro kanodar tich, noyudo transfer. Wadar kode wadhi Kisumu. To wadhi Kisumu to Kisumu ne wasome school miluongo ni Kondele Primary School. Kasto wadar kendo wadhi Kitengela. Kitengela nasome school miluongo ni Saitoti Primary. Ochiegni mana gi ka Saitoti kanyo. Iluongo ni Enka City Primary. Katieko primary school tadhi Shiners Girls, mano high school, atimo iga 4 akalo maber, kasto oluonga mbalariany miluongo ni Moi University, manatimo degree in hotel management. Koro kasitieko degree makoro achako tijani. Ere kaka ni neno mondo ichako ohala ni, to ere kaka ni chake? Tijni nachako koka pango. Nachaka. Chieng' moro nachiewa tachako moka pango, lakini kang'iyo history na gik moko te manatimo ne prepare for this biashara, for ohalani. Koro kanan high school nauso ga biscuit e high school, yeah. Nang'iewo ga box 2 mar biscuit, achiel mara mar chamo, achiel mar uso. Koro nauso to pesa mayudo ang'iewo go moro. Koro chieng' maloro school ayudo kata profit mar 500. Kasto kadhi university be nauso ga gik moko, naloko ga mana ohala. Nauso smoky, auso juice, auso chiemo e university. Koro katieko achako bedo ng'ama ohero ngima maber, afya maber. Koro emomiyo koro achako timo biashara mar konyo ji mondo gidak maber. Sama nachako ohala ni nasetemo tiyo mana dweche 4 kende e hotel industry, lakini notama kabisa. Makoro adok dala, awacho ni we adhi dala, adhi abed gi dawa mondo dawa opidha, nikech an koro naonge pesa, onge ga mapidha Nairobi ka. Koro adok dala.
Koro sama dok dalani dawa ora e puodho mondo adhia a harvest njugu. Koro sama harvest njugu ni agoyo picha. Agoyo picha mondo akete mtandao mar Facebook. Kasto osiepega noneno. Nimago njugu, wadwaro njugu go. Koro gima gitimo, gima natimo, nanyisogi adhi kelo njugu gi Nairobi. Koro watieko harvest njugu. Kasto aduogo Nairobi. Lakini kapok aduogo Nairobi, na rego njuguni. Na bulo gi marego gi maloso peanut butter. Miluongo ni magira e dholuo. Aduogo gi magira Nairobi, angiso osipegani, nudwaro njugu, kare akelo nu magira. Nikech naneno ni okanyal uso njugu anjuga kamano. Nikech 2015 kucha, njugu ne dhi siling 100 kende. Koro, onok ber ni agol njugu e puoth dawa, kasta bia us 100. Mano okony ng'ata ng'ata. Koro gima natimo, arego gi, ma add value. Amedo, kasto auso, nachako uso gi. Nabiro gi mkebe 75 kende. To not, nakao ndalo adek uso. Auso gi te maneno ni, kare anyalo uso njugu mang'eny kama e ndalo adek kende. Kasto, compare mano gi tich manatimo. Iparo ni natiyo mana dweche 4 e hotel industry. Nichula mana 17,000 kende. To njugu mana uso ni, peanut butter mana uso ni, chieng' achiel, auso 17,000 no. Mawora ni, pesa mayude dwe, ema uso na wora inya. Koro kanye ema namua ni, ma kare, ema abro timoga. Sani watimo gik mang'eny, watimo hani ema wauso kabisa koro. Nikech wa supply hotende, wa supply kampuni moko ma tiyo gi hani loso snacks, wa supply kampuni moko ma koro kidhi iyudo gi e dukni moko. Besides honey, wauso yiende. Machal gi moringa, marubaine, makonyo improve afya. Kata chon, jine tuoyo yiende, donge. Jine tuoyo to kano to tiyogo. Mano ema pod watimo, lakini koro wakete container, to waketo nyingwa. Nikech kikete container, to koro avoid gimiluongo ni oxidation. Samoro koriwore gi muya mang'eny ahinya to lose tekone. Koro wasil maber mondo obudh, mondo okonyi aming'a. Pek maduong' ma bende ikale kaka jauhala en mane to ere kaka kata ero kenge ma bende seketo mondo igenge? Koro challenge masekalo ka, number 1 en nachako maonge pesa. Nan gi 9,000 kende. Mano pesa matin ahinya. Koro idhi e bank ng'isi ni ok wanyal miyi pesa nikech ionge gimoro amora. Inyako matin, ionge statement, ionge law. Poko mi law gi wuonu. Onge gima nyalo miyi kata. Koro mano nen problem ma very pronounced. Nikech koro in gi order, idwaro supply honey, lakini before I supply honey, onengi ng'iew honey ni. Ionge pesa mar ng'iew honey. Lakini najikaza. Makoro na usa honey takano pesa, auso takuno pesa. Koro mano no konya mondo agro. Problem mar ariyo en ni Kenya ntie tim moro kanyo miluongo ni pilferage. Dholuo iluongo ni joma ketho mwandu. Koro Kenya wan gi culture moro kanyo miluongo ni kumichieme. Koro ineno biashara marani. An mana kenda ka. As in, an the sole proprietor. Aonge mwando moro malongo momiya gi ng'ata mondo achak biashara ni. Atema. Lakini iyudo ni samoro, iyudo ni stock ma wan go, iyudo ni ng'ato dwaro
kwalo. Samoro yudo ni e duka ji dwaro oro pesa kuma oko nengo or. To gini aseneno gi biashara mang'eny, ok en an kende, en biashara mang'eny, lakini king'iyo kata jotendwa, en mana kamano. Pile pile kiyawo news, dongi neno ni pesa olal. Koro pesa olal kamoro amora. Koro ok wanyal dhi mbele like Kenyans ka tijwa en mana kwelo. Koro sani wan gi system ma manage stock wate, wan gi system to be wandiko ng'ato ma koro monitor kaka ma monitor movement mar mwandu ma wuok gi madonjo, nitie ng'ama monitor. Lakini kata kindiko ng'ato, nyaka pod ng'at mindikono nyaka nitie ng'at moro ma koro ng'iye be moro be ng'iyo mano. Koro en ni ji te watch each other. Yudo omenda kata sir mondo itimo ohala. Thothne kaka johala mamine kata johala matindo giywak ga mar yudo sir kata hola mondo gitimo ohala. In mari nobedo nade? Kungo pesa emokonya, kano pesa emokonya chopo kama asechoponi. Nikech kadoka kuno pesa, doka yudo pesa mar ng'iewo gimoro amora. Koro sani ka bank kata ka funding agency obiro ka, gineno ni ka nitie mwandu, ging'iyo kata cash flow, gineno ni cash flow ber. Koro kampuni ni en kampuni ma wanyalo miyo pesa. Lakini kapod ionge gimoro, ok nyal miyi gimoro. Ng'ama nigo emimiyo. Unfortunately, ng'ama nigo emimiyo. Nikech sani ka dwaro pesa, anyalo dhi e bank tang'is gini wan Eastnut. Wauso hani, wan gi clients marom kama, gichulo wa pesa marom kama dwe ka dwe. Wan gi gari, wan gi mashinde, to gin gi value maber. Koro wakwayo kata 1,10,000 to gibro miyowa. Lakini chon gi lalacha, mane an gi 9,000, be nitie ng'ama ne nyalo miya kata 9,000 moro? Onge. Nikech gibro penji, idhi chulo nade? Wach mane ma bende inyalo nyiso johala ma bende gombo mondo obed kaka in kata tim ohala kaka mari? Ohala dwaro uvumilivu. Ohala ok yot ga, especially Kenya ka. Nikech nitie forces mang'eny ma interfere. Koro idwaro ibed gi uvumilivu, ukuwe na roho ya kuvumilia. Nikech samoro iuso ne client kata hani, client otamore chuli. Idhi loro biashara, ok nyal loro. Samoro idwa dar mondo idhi ot maduong', pod ionge pesa. Nyaka ivumilia ma chop chieng' ma in gi pesa maromo odno. Number 2, nyaka wabed gi attitude mar puonjore. Gima na timo 2015, mana chako biashara ni, sani ka timo to ok nyal konya. Nyaka wa learn and go with the flow, because gik moko change ga pile. Lekni, ineno ni Eastnut Foods Limited mondo odongre mochop kanye? Adwa Eastnut Limited obed kampuni maduong' makata uso bidhaa gi loka. Mano namba 1. Wadwa tero bidhaa wa America, kata gi Europe, kata Asia. To namba 2, wadwaro bedo gi dukni e taonde te mar Kenya, mondo joma dwaro bidhaa wa nyalo mana yudo gi yot. Ok ni nyaka waor from Nairobi. To be adwaro mondo kampuni ni odongi, mondo kata wadar ka waseingo sebedo matin, koro wadar wadhi go down maduong' kata mar 10,000 square feet, mondo wabed gi space mar timo gigewa mayot. No money,
No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt. Eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari. Mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Yesu Emanueli amenitendea. 2024 ni mwaka yangu. Kile ambacho shetani aliimba kutoka kwangu lazima atakitapika, na nimeona ameanza kutapika. Ukiona hii bwana, kuna watoto 5 mahali, their parents they are not able to pay for them school fees. Kitu ya kwanza kabisa nitatoa tithe from there, nichukue watoto ni wa boost na school fees. Msikufe moyo, mujikase, mutie nguvu, kwa sababu ndani ya Shambiki na kuambia inalipa. Shabiki Midweek Jackpot. Sasa unacheza na 49 bob tu na unashinda 1 million Kenyan shillings ukipredict 13 games correctly. Na mtu wangu, hausikii kuna massive bonuses for the 11th and 12th correct predictions. Hapa ni madoo tu. Usipitwe na hii. Fanya aje mtu wangu? Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua games zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Chenro mar pur kod pith e kinde machien osebed ka ineno ni en mar jodongo ka jomatindo osebedo ka thegore kode. Kata kamano higni matin mosekalo, kwan rowere madonje chenro mag pur kod pith medore, kendo koro giloso thuolo mag tije ok ne gino wuon to nyaka ne rowere mamoko. Ripota marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo kelo sigand rawera moro ma jahigni 31 ma weche pur kod pith oseloko ngimane, moloyo to pith mar kich ma bende osetimo kuom higni 5 bang' kane tije mar andika norumo higni 6 mokalo. E ward ma Southwest Kisumu, e kar chung' od bura ma Kisumu West, e county ma Kisumu, waromo gi Shelton Omolo, rawera ma jahigni 31 kadonjo e puothe kama otime pith mar kich. Omolo donjo mos mondo kik okwiny kich sama orango chal sandugene mopogore mag pidho kich. Bang'e no to leronwa kaka nochako wuodhe mar bedo japur kod pith mag gigo mopogore kaka lode, rech kod kich. Pur achako higano mar 2018, to kana nachako gi pith rech. Achako gi pidho rech e nam, watimo gimiluongo ni cage fish farming. Ae bang'e kanyo
nabedo gi gombo kalure kaka rech ne en gima ne kawo muda malach to obudhe nam. Koro nadoga paro ni to ang'o madatim mondo mi abed gi yuto mapiyo piyo, mondo mi support kata mondo mi akony godo pith mag rech. Ne mana omiyo koro achako pidho kich ni endi, masani koro e pith kich kar kandi koro ane gi higni 5. To gin gik mage madwarore mondo pith mar kich odhi kare? Environment kata alwora moromo be ni pidhe kich. Mokwongo nyaka wabed gi miluongo ni fair weather kata lwasi makare, nikech kich nigi gik modwaro. Kaka odwaro nectar, maua, odwaro pi, odwaro pollen. To gi kaka koro kuma wantie ni iyudo ka en tiplo ma chieng' ok go sanduku ni direct, mamiyo kich bedo gi ich wang' moro monyalo gombo ni mondo kechi. Ok odwa kuma piny liet ahinya, bende ok odwar kuma ng'ich ahinya. Sana kuma koro ng'ich sana to affecte. Nitiere bunge mana mopidhi yien manyasani ma sani wuok gi eki. Bungu ma kamago kwathoro pidhe kich, tiyudo ka gimiluongo ni production kata yuto ni piny, nikech waonge gi gino miluongo ni natural resources kata gimiluongo ni natural raw material ma kich yudo. Shelton omor kod yuto mawuok e ohande kod pith mar kich. Ka koro pidho rech anyalo kawe dweche 8 mondo agol rech, to kich ka anyalo kawe dweche 5. Ang'o madimona mondo mi amed sanduge mag kich mondo koro gibed mang'eny, ma kapo nagolo mo natere chiro to en mono mang'eny ma miya yuto manikare. Wanyalo keyo diriyo, to sanduku ka sanduku kwa keyo en gimoro kilo 9 karach to kilo 8. Chenro mar biyo mor kich owacho ni ok ber ka itime puodho kuma kich nitie. Gimomiyo watimo processing kod production kar kaendi en ni nikech e farm kucho kwase golo mor kich, to nikech farm chiegni gi dala, koro yudo ka seche ma watimo processing to kich bende luwo morgi ni to gichendo and then kelo bende koka e gweng' nikech ginyalo kayo kata mana ji. Pith mar kich okel yuto kokalo kuom mor kich kende. Omolo lero ni nitie gigo mamoko kaka kwiri mar kich mamiyo gi omenda e ondamo mamalo moloyo kata mor kich. Nitie gik mang'eny ma bende iluongo ni byproducts kata gik mamoko mawuok kuom kich kopogore gi mo. Wayudo gimiluongo ni royal jelly. Ei kich kaendi wachako yudo gimiluongo ni wax bee kata bee wax. Ei kich pidho kich kar kaendi wachako yudo gimiluongo ni bee venom kata kwiri mar kich. Koro magi duto gigo nigi pesa moloyo kata mana koro mor kich no. Ma yudo ka jopur mamoko manigi lony mamalo mitiyo godo sani, gin kendo koro kata mor kich no gidechgo. Waste mawuok ka en gimiluongo ni wax. Wax no kikora ok en waste. Watimo gimiluongo ni value addition ki gigo mawuok ka. Wax wachako wachwako, kwasechwake to waloso kode gimiluongo ni wax block. Wax no wauso ne jopur mamoko kata jogo maloso bende beehives ka wan bende wauso negi to gikete beehives kaka gigo maluongo kich. Wax no endo inyalo lenye, to nitiere gino minyalo chaki riwego. Gimoriwego no nyalo loso gimiluongo ni lip balm. Ka in ng'ama dhoge two ahinya to wax mowuok kani kimiene dhogi to koro dhok leny aleny. Kendo wax ni endi iloso go msuma. Mana kaka pur kata ohala moro amora, mae bende nigi midhiero mage. Tijni tek. Ng'eni sanduku ni kisenyiewe kaka koro sanduku ni wause siling 5,500. Samoro kikete to kawo muda malach ka kich pok otimo ang'o? Pok odonjo. Sama kich pok odonjo, sanduku no omako pesani. Kendo no hold pesani pok ochako okonyi. Mor kich manitie nigo janja iye. To koro joma moko bende paro ni wan joka. Maka poni watero ne gi mor kich, giparo mana ni ene machacha. To wan to adier wagombo ni mondo kane be waduoke ndhadhu manitie, mane nitie chon e mor kich mane wayudo chon. Mor kich mineno wachame chiro kaendi. Atamalo 30 kende ema en mor kich mopuodhi. Atamalo 70 gik ma ji chamo oko ka ok gin mor kich. Ewi mano, Omolo medo ni lokruok futo mar kor lwasi bende gin moko kuom midhiero mahinyo gi mokalo. Lokruok mar kor lwasi donjo sana e ngima kich. Kendo koro mano koro duogo hinyowa kaka jopur mapidho kichni.
mi bedo gi muda malach mondo mike. Namba 2, kich dar dhi kuonde mamoko ma dipo nono ni lwasi berie manyalo miyo gibed gi ngima makiny. Koro kapo nono ni kich ni dong dar ka tesani, an kaka japur ngeje ni mwandu na koro onge. Ojiwo rowere wetene maonge tije mondo odonje weche pur kod pith mondo kelnegi yuto. Tije mag ofis go onego yudie yo kisechako makapaya ni moro midhi godo. Makata kapo nono nine kaw kata mana higni 5 ka ok yude to ok iketho muda mari chien ka. To kata kapo nono ni tich mirito no ne yudi kisechako ma indi bende kik iwe nikech kuma idhieno ok ing'eyo gima nyalo dhi timore kendo nyime. Shelton Omolo en achiel kuom jopith rech mane midhiero mar tho rech e cages ne oweyo kod lal ma wiyo yugno higni 2 mokalo kaen ne owito omenda maromo $4.6 million. Oleronwa ni kokalo kuom yuto mane owuok kuom pith mar kich ne ochiero kendo pith rech manyaka sani pod odhigo nyime, kata obedo ni luoro to pod gin go ni apakano nyalo monjogi kendo sa asaya. E wuodh rawera ma Omolo mar pur gi pith, sani en gi jopur 59 ma gitiego e bwo kambine mar pur mong'ere ni Elso Farm e gwenge mopogore kaka Siaya, Kisumu, Homa Bay kod Nyamira. Bende osemako lwet ji 4 ma sani ochung' kigin e yore mag pith gi pur. Jogo bende motiego to chule be nitie. Adier, kara lowo en wuon chiemo. Bang' winjo sigand Shelton kokalo kuom wuodhe mar pith kod pur, rowere nyaka koro par nyadiriyo ewi timo pith kod pur, gino manyalo ndiko gi kigin kendo ka gihore ka gitimo kinda kendo giketo chunygi moloyo ywa kinde ka kinde ni thuolo mag tije onge pacho ka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, kar chung' od bura ma Kisumu West, Kisumu County. Wantiere pau tuke kuma Kelvin Mbugwa mawuok Naivasha County Manakuru kod Pauline Mukabana mawuok Kakamega e joloch mag bonus shabiki midweek jackpot. Moro ka moro kuom gi oyudo maloyo $100,000. Jariyo gi moro ka moro nolieko kare duoko mag tuke 11 kuma 13 makuru juma. Kelvin wacho no biro tiyo gi pesa go e chulo bil mar hospital ne wuode kaachiel gi chako chenro mamoko mag dongruok. Pauline to wacho ni obiro bero chenro mare mar pith jamni. Niko na mtoi mmoja ako 5 months, saizi ni msik. So hii dom inatumia kwanza kusort bills za mtoi. Then niko na project nafanya naunda mobile kiosk, mobile kibandaski and also naunda bado mikokoteni za soko but mobile kutumia baiskeli. So hii project inanisaidia sana. Hii ndio itanisaidia kupromote project yangu sana. Hii pesa nimepata, mi nafanya kazi ya kuangalia mifugo, nitabuy tools zangu za kazi, ni promote kama youth, nijitegemee. Na encourage anyone out there mwenye ana watch news na naona wakiannounce Citizen TV kuhusu shabiki.com. Kama uko na extra money after your bills, please save kidogo ujaribu Shabiki. Team mar Kenya Police noloyo Posta Rangers gola achiel kuom nono e tuke mag FKF Cup manogo Police Sacco Stadium kawuono. Manone mana achiel kuom duoko mathoth mag FKF Cup makawuono ni. Huo na kusema kwamba wacha nijaribu tena kwa mara nyingine, lakini ukapata nafasi hiyo ilipotea kabla ya kipindi cha pili. Makaanza vizuri Police mashuti ya mbali, lakini Samuel Njau bado alikuwa yuko imara kabisa kutafuta clean sheet nyingine, shuti la kwake la mbali Abud nafasi hiyo na ukaona kwamba aliuzuia kabla ya hii pasi